Erokamano. Erokamano. Fred, nyi nyono Jacaranda E wang'e. e wang'e. E wang'e. Erokamano. Jacaranda nomuoch. Nomuoch. Ing'e ni Omulo giri nonyisowa ni sirikal ma margi ma ginie sani ni nokele gi Nyasaye. Yaani ma sirikal ruoth Nyasaye. To wan wacho ni wach Nyasaye ok wapingi. Wan joma onyuol e sabato wang'eyo weche Nyasaye kendo ok wabe pingo wach Nyasaye. To gima wanyisogi ni sama ne giwacho ni sirikal nokel gi Nyasaye cha, to Nyasaye be ing'e ni ruoth tiyo to waling' aling'a. Koro ne Jose Kamago cha notimo tije owuok odhi. Sani koro Nyasaye golo mana nonro gik mane gitimo te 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 te. Raila Amolo Odinga kura milion 8 to jatendgi cha to noyudo kiama milion 5. Omiyo sani wan Nyasaye tiyo to waling' aling'a. Wanyisogi niya, sama gin e sirikal ma giwacho ni sirikal ni wan gi point weche madito 8 mane osenyiso jopiny. Ne wachako Kamkunji, kawuono wadhi Jakaranda. Wabiro ya Jakaranda wadhi Kibera, koya Kibera wadhi Machakos, Kitui, Makueni, Garissa, Mombasa. Wadwa wuotho Kenya ka te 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 te. Erokamano. To kwaduogo, waduogo na nyiso jopiny ni kae mwachomo. Erokamano. Mana kan kodi kanyo en paro mane ma jakom nigo? Nikech hie hie kawinjo twak mare mokwongo nyocha owacho ni ok oyango sirikal mar William Ruto. Pod mana e chung' maru kaka jo Azimio? Iwinjo, kawuono kane wadonjo Jakaranda, ni iwinjo kane wawacho ni wan wadhi Jakaranda, Omulo gi Lange, owacho ni mano wadhi go koko, mano maandamano. To waduoko erokamano ahinya ne jopiny. Ne gibiro mamuol, mayom, moboth, wadonjo, wago mbaka, ji odhi dala. Ok iwinjo koko moro amora. Pachwa kaka Azimio, kura manokalo ni, ne gikwalo kura Jakom. Mano e pachwa. Kura manokalogi, ne gikelo gik moko madongo dongo gige Jose Kamago mane iwinjo wachogi. To kane wadhi e court, to court owacho ni aa, Wuod Kamagut noyombo. Kane wadhi e court, IEBC owacho ni gin ne gitiyo maber. Ok watamore. To wawacho ni sama giwacho ni ne gitiyo maler ni, wan ka pachwa, to gik ma koro joma luongo ni whistleblower jago firimbi ogolo ka, to osegolonwa weche madongo madito mawacho ni kara jogi ne ok oyombo kura ni, jogi nokwalo kura. Emomiyo wawacho ni wan sama giwacho ni Nyasaye tiyo kodgi cha, kara Nyasaye tiyo adier nikech sechegi ni neno ka gidonjo to gimoro amora koro dhi malo. Ne ginyisowa VOJ ni gin jo bottom up. To sama wawuoye ni sukari ya bottom dhi up, mafuta bottom dhi up, weche school bottom dhi up, gimoro amora bottom up. Wan wasewacho ni ok wadwar sirikande nikech sirikal mar bottom up ni ne gikwelo to kendo maisha dhi malo. Ok wadwargi, ok wayangogi. Erokamano. Omulo Azimio wacho